Oimore kamora mora ma intiere engeso ni mogik mano mar dweni mar auchiel. Odiochiengni mabende waparo ni jumani duto te osebede kiwinjo duond rowere mabende idendo ni Gen Z kabende gisebedo ka gigolo dwachgi gi ng'anyo ma gisebedo ka gitimo. To bende dibed ni josiasa ahinya jatend piny owinjo dwachgi. Odiochieng ma kawuono jatend piny bende koro owuoyo kochiwo okenge mag twak kod rowere. Mano be e gima rowere dwaro. Kopogore koda mano pod wawinjo paro mopogore kaluwore koda golo jolweny e kembegi kendo kelogi mondo gikony e chwalo arita kwe pacho kae ahinya kaluwore koda ng'anyo mabende osebedo kadhi nyime. Mokwongo ne sundo piny owacho kata jood bura mondo kwed paro mar chik mar omenda. Kasani bende koro gigolo dwachgi mamoko magidwaro mondo piny owacho otim. Magi duto waikoni odhiambo ma kawuono. To bende weche ma omiyo pek gin magi. The military are not supposed to be in the streets. Army is there to defend the country against foreign aggression, not to deal with internal strife. Ogai mar Azimio Raila Odinga kwedo doho kuom chiwo thuolo ne jolweny ma pacho ka mondo riwre kod apisa mag obila e kedo koda kweth mang'anyo. No, let us not castigate members of parliament ati ya kwamba alipewa pesa wapige kura. From where I sit, there was no such money, there is nothing like that. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwer ni jood bura nokomi asoya mar shillings milion 2 ne siro paro mar chik omenda kako sebedo kawachore. Sirkal koro oyango chuga put mar mbeko kod rowere kendo yudo duoko ne ywak mar rowere ma pacho kani godo. Chiegni wechegi mag ang'ich welo nyinga Jailieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Parni wechegi bende yudo kokalo e mbui magwa mago mag Facebook kanyakla kod YouTube ka ote magi bende nyalo cholonwa kokalo e lai marwa mar ote machuok ma en 23600 machiegni. Kabende gisani wachako koda jatend piny mabende koro ogolo dwache mar twak kod rowere odiochieng ma kawuono kuma sirkal koro yango dwaro mar chuogo aput mar mbeko kod rowere kendo yudo duoko ne ywak mar rowere ma pacho kae ni godo. Kokale migawo mar tije sirkal motene gi Felix Koskei, sirkal olando ote margi ne migepe, riwruoge mag kanisni, rowere, apise mag sirkal, riwruoge mag ohala, tend jopuonjre, tend governors, kachiel kod riwruoge moko mathoth mondo ogwel jochung' madhi bet e komiti mageto tayo romono mondo okony e goyo mbaka kendo keto tim dwaro mar ojende ma pacho kae. E twakni gi rowere mabende idwaro ni mondo otim. Iwacho kanye mondo riwruoge go okwa mondo or nyinge jochung' magi 2 e apis mar jatend piny kapok ochopo tarik 7 mar dwe manyien. Mabende biro bede e kamiti madhi tayo twak magalamoro kod rowere. Bende kamiti no biro tingo ji 100 kendo en ema bende koro obiro tayo apudno midendo ni National Multisectoral Forum. Kopogore koda mano, komiti no bende nitiere koda ting' mar chano kaka twak dhi bedo, loso agenda mar twak, keto thuolo kaka twak onego timre e kind weche mamoko mathoth. E wach machielo mabende idwaro e kamiti no en mano ni koro aput magalamoro mar twak gi rowere geto twak ewi thuolo mag tije ne rowere. Mago weche magidwaro mondo gitwagie, mago thuolo mag tije ne rowere, osuru michoko e pacho kae, kabende nitiere kanyero Atima wana mosa mana matin ero e weche magidwaro ni mondo gitwagie gin tije ne rowere. Wachno ero mabende rowere osebedo kayuago, osuru michoko e pacho kae, gope ma sirkal ni godo, nywako gi e telo kod ler ewi kaka itayo sirkal kod yore mag kedo kod weche ma mibadhi. Mabende kinyalo paro odiochieng' manyoro nwagolo lipot ewi dwach rowere, moko kuomgi waneno ka oseket kae. Jo Kenya duto biro bedo gi thuolo mar chiwo pachgi ne twak makamano e yor ndiko aching' kata koluwo e grube mabende gin tiere.
marge moko kuom dwaro go eko mabende jatend piny oketo kata weche mabende jatend piny oketo twak kod rowere. Twak no ero mabende koro oselosne aput kendo koro orwak ji kata migepe mopogore opogore mondo odonjie. Sigana machielo en ni migepe mopogore opogore mag sirkal e pachoka nyaka koro many yore mag nduso budget magi ma hik omenda 2024 2025 mano bang' jatend piny Kenya rem keto koke paro mar chik mar omenda ma higani mabende nonego kony sirkal e choko omenda mar pong'o wi budget ma higani. Ma koro nyiso ni sirkal nigi nok mar bilion maromo 346 e budget ma higani. Penjo koro en ni to rieko mane ma ibiro tigodo e nduso budget mag migepe. Joyce Oduor noloso kod jalony weche mag uchumi kendo oikonwa lipodni. Ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda ma higani mane obedo e counties mopogore opogore ma pachoka nomiyo jatend piny Kenya William Ruto goyo bade piny kendo wito oko paro mar chik omenda ma higani. Kata kamano, e twak mare chieng' tich adek, jatend piny William Ruto nowacho ni biro chuno mondo koro ng'ad budget mag migepe mopogore opogore nikech paro mar chik omenda no ema noting'o yore mag choko omenda bilion 346 mar pong'o wi budget ma higani. I am directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure, starting with the office of the president. Kata obedo ni jatend piny no yango moko kuom migepe ma ibiro bed ka induso budget maggi, migepe moko bende koro nyaka ne kaka ginyalo duoko piny omenda ma gidhi tiyo godo e hik omenda manyien machakore tarik 1 dwe mar 7 higani. Jalonye weche mag uchumi Eric Odera wacho ni e kinde nduso budget nitiere migepe moko kaka mag somo kod thieth manyaka mimaino kendo ok onego ndus budget maggi ahinya. Nitiere gik ma iluongo ni critical and essential services ma ema biro mi focus ahinya sama koro pesa osebedo matin nikech bill mane winjo bedo ni bedo chik odwoke. Critical and essential services gin machalo kaka thieth mar dhano, gin machalo kaka rita mar piny, to gi weche mag security, gin gik machalo kaka education. Odera bende wacho ni kata obedo ni migawo mar somo en mano monego dew kendo kik ndus budget mare, nitiere chenro kaka mar ndiko jopuonje tich ma inyalo chungi nikech nok mar omenda. Education bende kata king'iyo nitiere moko ma gi consider critical to moko are not considered critical. For instance, the mar nyithindo school to be sustaining the education program mago are critical. To weche mag employment mar teachers, samoro kata improving conditions mar teachers, samoro mano ginyal consider critical. Koro samok gi consider mano critical, to most likely kaka ne nitiere program mar ndiko jopuonj mang'eny mondo mag GSS mondo donji opuonje permanent and pensionable basis, mano inyalo ng'ad oko ka koro budget odok piny. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha kane loso nyoro nowacho ni nikech owit oko paro mar chik mar omenda, migawo mar thieth biro bet piny mar manyo yore mag yudo omenda mar tayo kumba manyien mar thieth mar SHIFA. In light of withdrawal of the Finance Bill of 2024 that sought to finance the Primary Healthcare Fund and the Emergency Chronic and Critical Illness Fund and set aside funds for indigents, vulnerable persons, the ministry is now reworking to align to this reality. E omenda ma ibiro chwel ne counties, Odera wacho ni governors onego ikre mar yudo omenda mopogore gi pok mane osingnegi, kata kamano ibiro mi maino chenro ma uchuno. Pesa ma counties government they yudo is not immune from the deductions ma dhi timore sani. Onge gimoro machuno ni sirikand mag gwenge ema nyaka yud kaka gidwaro. Gima gitim ni gibedo pen. Ginyalo yudo kaka ne ondike budget kata ok ginyalo yudo. Gima biro timore ni sirikal biro ng'iyo pesa ma giyudo kuom yore mag choko osuru gi yore te mag sirikal yudogo pesa. To gima ang'eyo ni dhi tim gidhi ng'iyo first and foremost critical and essential just for sustainability. Omedo ni seche ma sirikal nduso budget mare,
Nitiere omenda ma inyalo gole migepe moko to ikete migepe ma ochuno kaka yorno maneno ni migepe duto dhi mbele kod tiyo yo makare. Sirikal bende nyalo ng'ado bura mar kawo hola kata medo kwan omenda michulo e kinde manyo chenro mopogore opogore mag sirikal. Nitiere yore moko ma alternative sources mag sirikal nyalo tiyogo. Achiel kuom gi en nyalo bedo loan. Loan no inyalo ole locally kata internationally. But the best economic advice would be prudent in this case in terms of manyo pesa no locally. So the government can be seeking for alternative cheaper loans. Government services moko mang'eny ma jopiny yudo ma iyudo nono inyalo medgi kata inyalo charge gi. Odiochieng' manyoro jatend piny William Ruto nochuo koke chik mayango pok mar omenda ne migepe mopogore opogore mag sirikal e bwo bajet mar shillings trilion 3.99 kogolo chik mondo od bura olos bajet mabalang' ma ibiro ti godo e duoko piny pok mar omenda ne migepe manoketi e bajet no. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jatend Azimio Raila Odinga oseyo okang' mar doho mar golo chik mamiyo jolweny thuolo mar keto arita pacho kae. Bende oseyo obila manotiyo gi teko mathoth kendo kawo ngima jokenya mowacho ni ne nie ng'anyo mamuol kodwaro mondo tim nonro e wi nek mar jogo. To kaka Diana Olonde leronwa, jotelo mamoko mag Azimio koro dwaro ni jatend piny William Ruto owinj dwach rowere kendo gwe tao. Okang' mar doho mar miyo jolweny thuolo timo pedha e konde mag piny owacho kendo keto arita e pacho kae pod medo nyuolo paro mopogore opogore. Aling nikech nyithindo gi nyocha nowacho ne baba tulia. Ogai mar Azimio Raila Odinga opingo okang' makamano koseyo okang' mar doho ma owacho ni kelo luoro ne jopiny mowinjo bed thuolo. Kane oloso e kinde mane ochopo iko ma jaduong' Owino Nyari e gweng' ma Ogolwe mantie sub-county ma Ugunja. Raila yango ni okang' mar keto jolweny mondo ket arita pachoka nyiso ni sirikal osebam. The civilian forces have failed to deal with the people. The military are not supposed to be in the streets. Army is there to defend the country against foreign aggression. Bende ukwedo paro mar jonjore miwacho ni nodonje kin jong'anyo kodwaro ni kaune obila mane okelo nek ne jopiny e kinde ng'anyo kang' mager. Tell us, who are these goons and who are those goons? We reach a stage where the government has to go and even bring the military into the streets. This means that civilian authority has failed. Chieng' ticha riyo kane nyithindo kodhi ndara. Kane wuoyo wrong advices ondiko ne speech manodhi osomo kaja. Raila bende okwayo rowere mondo kik ol kendo gidhi nyime gi okang' margi ma temo kelo lokruok e yore ma jotelo tiyo gi omenda ma jopiny e pacho kae. Kik maneno nyithindo nyogone koke ndara ka. Ni nariko report te. Kik nyithindo kanyo wacho ka. Kik nyithindo nyok wacho na wach mar usuru kende. Ok en finance bill kende. Gin gik mang'eny maricho thuro ka. Monego beni loso. Jogo sibido ka magi keto na tenge kama giparo ginyalo dhi gi nyime gi miriambo. Tadiera nyaka wuok nyime kucha. Mwenye chakoni jothurwa gichunga motegno kama gichunga. E kinde no bende jotend Azimio mamoko koro dwaro mondo jatend piny William Ruto gwe tao kalore gi dwaro ma jopiny oseketo. Wewe pia una watoto wako. Kama wewe una watoto wako na uone mtu anakuja kupiga risasi mtoto wako, na wewe mwenyewe utasikia namna gani? Na haya mambo tulianzisha zamani kusema hii finance bill hatutaki. Wananchi wote walisema hivyo, walisema 84%. Mimi nasema hivi, wewe umeshindwa. Hata waziri wako Mudavadi kabla ya hii kura alisema hii finance bill ikianguka inamaanisha serikali imeanguka. Si alisema hivyo? So mimi kama senator wenyu, mimi nataka kuambia Ruto ajiuzulu. Diana Olonde, Ramogi TV.
Jatend migao mar lweny Aden Duale Singarita kwene jopiny bang' piny owacho golo jolweny e konyo obila e chwalo arita e kinde mag ng'anyo. Duale oyango ni jolweny katiyo kanyakla kod obila biro rito ute piny owacho kamoting'o od bura, doho maduong' kod kar jot mar jatend piny, ka Duale kod jotelo mamoko kamoting'o gavana ma Marsabit Mahmood Ali, jod bura ma Garsen Ali Wario kod mane en jagoro maduong' e migao mar arita Hussein Dado bendo kwedo jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka giwacho ni ne ooro jonjore e ketho ng'anyo mar kwe e wi paro mar chik mar omenda. Jotelogo bendo kwedo paro mar rowere e donjo kar jot mar jatend piny ka jaod bura ma Garsen Ali Wario oyango ni ne oluto mbulu mar kalo paro mar chik mar omenda ma higani nikech ne dhi kelo dongruok e kar chung' od bura ne. Jotelogo ne loso e solo mar omenda e gwenge ma Daba e kaunti ma Tana River. But to them, our first... Tayarishe mwenye tayari pia. Baada sana wetu Daba Primary Poem hapo. We also know from neuroscience that when watoto wetu wako na haki waandamane, lakini wachunge na wachue kuna wahalifu ambayo wanataka kuchukua nafasi kati yao, kuua watu, kupora mali, kuchoma manyumba kama bunge. Hatutawaruhusu. National Police Service under their leadership with the support of the Kenya Defence Forces, we will protect critical infrastructure of the three arms of government. Na waziri, na kupongeza ile kazi mlifanya wakati ya hiyo mchafuko, vile mmesimama kidete, tunasema pongezi. Bad migao mochung'ne koro chal mar kor lwasi owacho ni gwenge mopogore dhi yudo koyo kaachiel koda koth e thuolo mar juma achiel mabiro. Gwenge ma dhi yudo koyo kod boche oting'o Masawa, Eastern, Imbo, Hoho mar Okak. Ka gwenge ma dhi yudo koyo mapek otieno mano mok tin ne digri 10 oting'o Masawa kod Hoho mar Okak. Jopiny koro ikwayo mondo oket ikruok makare mar rakruok kod chal mar kor lwasi makama mabiro e juma manyien. Kanyo bende mwaka ugodo kanyiro yueyo wa mokwonge weche gi mago mag ang'ich welo erokamano maduong' kuom medo mana kete kae. Antiere koda ote madonjono e yor ote machuoke lai marwa mar 23600. Lawi wuod Adore kantiere Rinya iwacho ni neno Ramogi TV e yo makare ka intiere kod jodala to iwuoro serikal mar Ruto. Pastor Omondio Tiche mar Game onyinyore iwacho ni mos ni jaodi Sara Tieno mano Nyaseme. Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atungo golo oyanda. Kaka sasudo Mendi Sara Singa ma Nyarwang' Neno Westa iwacho ni sedonjo kendimo subaba ni Singa Odongo mano wuona Simo koda Mise. Ote machielo en mari Pastor Omondio Tiche mar Game onyinyore aparo ni mano ote mabende aseyudo. Lawi wuod Adore kantiere Rinya ineno Ramogi TV e yono ero makare kabisa. Intiere kod jadalani erokamano ahinya kuom ote no. Bende aneno habari kenda moro kakikelo habari maler mano Pastor Omondi Otiche. Machielo en mari kintiere Rapogi Kanyamkago mano ka Otis Tinga Oganyo mar Rapogi Kanyamkago erokamano ahinya. Erokamano ahinya kuom kelonwa weche manyien. Ayub Kolongo mano wuod Yoma Nyabera wacho ni asante sana. Bende asante sana kuom medo mana kete kae ka bende kik idhi mabor pod wantiere koda weche mathoth ma wamedo keloni. Watu ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mzee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com.
Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com, chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Gonga gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore okor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Nyakwara mogeji wan kocho pongeso kama india ni Saturday sangwe no tieno. Wakelo ni chendo mamit kabisa miluongo ni Thum Dagmon. TikTok anapenda kuzitoka. TikTok anapenda. Wanti rekoda gimilongo ni Adek Maliet. In short, tatu mode. Jomiel kachiel gi jongolo mopogore opogore makelo nwa mana moro. To mana sitting room ni kanyo emo kelo party. Con jok manigi talanta, wanti rekoda jofumo gi keyo. Hello, wanti rekoda MCs. Move your body, go vibrate. Fire, girl, turn around, rotate. Chenro itayo ni koda Kolo instrumental. Kachiel koda Lin Ramogi Nyanya Kachto. Chenro lungo ni Thum Dagmon. Pull it up, right, pull it up, right, pull it. Machiegni kendo jatend migao mar somo Ezekiel Mashogo singo ni piny owacho oketo maino margi eneno ni skunde mapachoka oyudo omenda e wang' saa mondo konye chendo mag somo kik yud rochruok moramora. Kolose kaunti ma Mombasa odiochieng' mar loro romo mar jotend skunde mag sekondar. Mashogo owacho ni sekta mar somo oketne omenda maromo atamalo 30 mag budget mapachoka e hik omenda ma higani kod higa manyien, kendo kwayo jotend skunde mondo ti kod pesa no e yo makare. Komedo lero ni sirkal nochiwo omenda mathoth ne tije mag skunde mapachoka. Indeed, on the last week, we disbursed capitation the various levels of basic education as follows: 2.7 billion to primary schools, 14 billion to junior schools, and 18.8 billion to secondary schools. This is in addition to the disbursement we made last term
of 4.7 billion to primary schools, 15.1 billion to junior schools, and 32.4 billion to secondary schools. It is your statutory and moral duty to utilize these funds prudently and efficiently for the benefit of your institutions and runners. We will be waiving all fees in our ECD schools, and the county government of Mombasa will now be fully financing the ECD learning for our students. If the food part was able to increase the number of students from 8 to 10, I believe that if we add more schools and if we are going to be able to ensure that we provide the capitation, then we're naturally going to be increasing the number of students even further. Jogo mane tulo mar siasa mahiga ganario koda biro ganario koda boro odaro mawuok e gwenge ma Nyanza dwaro mondo piny owacho migi chudo margi kagi wacho ni gisandre mokalo gimedo ni jowete gi gwenge mamoko to osechul ka kargi to podi. Jo Juma noloso kodgi kendo oikonwa lipodni. Higni maromo 16 nyaka tulo mar siasa timre pacho kae. Tulo mar higa mar ganario koda biriyo nyaka ganario koda boro manoweyo ka jokenya mathoth owito ngimagi, mwandugi okethi ka jokenya moko bende odar e kuondegi mane gidake. Lit manokel ko tuloni mar siasa pod nenore e lenda wang' mokom jogo eko matuloni ne odaro. Isi kwa lento muda mrefu nimeteseka jameni. Serikali mtuone huruma. Ninateseka na watoto wangu hao wenye walipaki. Kwa hivyo niko na huzuni. Serikali mungependa tu mtusaidie. Ina makao tuwakimbia kuhangaika utafuta hata tutakaa wapi, hata kifo ilitusamehea tu tungekufa. Wakati mali iliisha mavitu yote tulibaki kimaskini. Ng'enygi pok wigi wil e masira manegi kalo e kinde tulono mar siasa mariga ganario koda biriyo nyaka ganario koda boro. Mzee wangu akaingia ndani ya choo futi 25. Wakati sasa imetulia, ndio sasa nikapiga simu. Usuli alienda straight, mahali aliumia ni mkono. Lakini wakati nilipiga simu, akaitika. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia kuja sehemu fulani, niko kwa choo ya futi 25. Wakati alitolewa, alifurutwa na kamba. Na kasi kabisa, sina nguvu. Natembea saa ingine naanguka barabarani. Napata giza. Nakosa hata kuona. Naweza kutembea hapa mkiona mimi mzima, nikifika kidogo nakaa chini kwa kando ya barabara. Mary Binsari Ombese mawuok e gwego ma Kuria e kaunti ma Migori en achiel kuom jogo manado midhiero e kinde tulono mar siasa. Ilikuwa Naivasha Keoto, mtoto wa miaka 7. Mpaka sasa hivi ninaongea sijawahi muona na ninaongea na huruma. Mwandu ne duto mane ntiere gwengo mag Naivasha benolal duto e kinde tulono. Esther Miseto ne tuloni mar siasa ne oyudo e kaunti ma Migori ka bende osebedo ka odake kuom higni mathoth. Ne owito mwandu ne duto. Watoto nimezaliwa wamesomea hapa. Kila kitu nilijenga manyumba yangu. Nilikuwa na wapangaji wangu. Lakini wakati maneno yaliharibika, hata mimi nilikuwa miji 10 hapa. Nilikuwa nimeishi vizuri na nilikuwa mfanyakazi wa serikali. Lakini wakati mambo yaliharibika, sikujulikana tena mimi ni mfanya kazi ya serikali, na ikawa sasa hata sijulikani kama ni mtu ya hapa. Mali yangu, manyumba yangu ile chomo ni jogo mawuok e kaunti ma Migori mane tulo mar siasa odaro kendo weyo gi kod lal mathoth ywak ni pok gido chudo mora mora kaka ne osingi kod piny owacho. Gionge kata pesa maginyalo chulo ne nyithindo school fees. Gionge jogo mapango udi be ok nyal chulo udi nikech gionge gi pesa. Koro ne wakwayo mana sirikali ging'wono ni ka giyie to gichulnwa jogi mapiyo moko deko. Malo ji 10,000 mane tulo mar siasa mar higa 2007 nyaka 2008 ne odaro mawuok e gwego mag Nyanza wacho ni pok gido chudo margi ka jowetegi mogengo moko to ne osido chudo margi. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Migao mar limbe koluwo board mare mano Kenya Tourism Board chano mar medo kwan mar welo machope pacho kae nyaka rom milion 3 mano kochope giko mar higani. Apisa maduong' mar board no June Chepkemoi wacho ni board no oketo chenro mar neno ni Kenya dhi kamoro achiel kod pinje mamoko motelo e kwan welo malimogi mano kaka pinyno ma South Africa kod mano mar Misri.
Chal ma kama e kuonde dago lee mag bunge ma pachoka oseketo Kenya e picha maber e piny mangima kaka kanyono mowinjore gi jolimbe ma oko kaachiel gi ma pachoka. Yamo makudho mayom kadho Nam Chumbi ka bathe bende nitiere kar dago lee ma Masai Mara, Amboseli kaachiel gi Tsavo. En mwandu ma Kenya nigodo manyalo geto ywayo jolimbe kendo kelo nweng'o ne Kenya. In Tsavo West, we have a number of interesting sites. One of them is the common Msima Springs. The waters that comes out of nowhere is crystal clean. Kuonde dago lee ma Tsavo, Amboseli, Masai Mara ni kod kit lee mopogore opogore magin kaachiel gabich madongo mong'ere kaka The Big Five. Magi gin kaka sibuoche, liech, jowi, omuga to kod kwach. Magi gin lee malombo jolimbe kendo giyudo thuolo mar nenogi achiel gachiel ka gitimo limbe e kuonde dago lee ma pachoka. Lee mamoko mayoyo jolimbe gin kaachiel gi magwar kod nyakech. Tunaungana pamoja na kaunti za ugatuzi kuhakikisha kwamba tumeweza kuonyesha destinations tofauti ambazo ziko katika kaunti zetu ili Wakenya waweze kutembeleana, tuweze kujuana. Vile vile tunajiunga na Jumuiya ya Afrika kuhakikisha kwamba tumeweza kutembeleana kama Waafrika. Tuko na Waafrika takriban bilioni 1.3 ambao wanaweza kutembeleana wenyewe kwa wenyewe. Yore mag wuoth moketi gi serikal kaka gach okolo mar SGR osemedo bero sekta mar limbe e pachoka ka kwan jolimbe osemedore nyaka 1.9 e higa mokalo kowuok e 1.4 e higa mar 2022. Ka jokanyo e sekta mar limbe wacho ni Kenya nyaka rido kanda mondo migikal Afrika ma milambo mosekalo Kenya e kwan mar jolimbe matimo limbe higa ka higa. Before you can even stay in one of the game park lodges, your bill is already over 20,000 shillings. That is just park fees and taxes. Simply unbearable, and we are just chasing away people. When you compare Kenya and South Africa, it's because South Africa has progressed. We have stagnated. Governance in Kenya is devolved. Certain aspects of tourism is devolved, and therefore it's imperative for us to work with the county governments. Our targets should go beyond the 2 million historically, and that's why our ministry has given us a target of 3 million this particular calendar year. Milton Ochieng, Ramogi TV. Chieng' tich ariyo jumani, rowere mag Gen Z kod jopiny nomonjo od bura mamalo e nyiso ichwang' margi e wi paro mar chik mar omenda ma higani. Mae e thuolo mokwongo e historia mar piny Kenya ma jopiny nomonjo od bura mamalo kendo ketho gik moko bang' jod bura 195 siro paro mar chik makama ataro mar dwachgi. Ere ote ma jopiny ne temo chiwo ne sirikal? Od bura kod piny mangima kuom monjo od bura. Dibed ni okang' mar monjo od bura bang' jod bura podho chik mar omenda ne nombolo mar koso yie kod jod bura. Jafwamb marwa mar siasa Chris Owino kolunwa monjno mano ma tarik 25 dweni. Ka indiko historia mar piny Kenya, tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024 nodong' karapar. Kuom thuolo mokwongo, jopiny ne omonjo od bura mamalo e nyiso ichwang' margi e wi paro mar chik mar omenda mar 2024. Kata odoko ni thoth jopiny e gwenge duto ma pacho kae ne okwedo paro mar chik makamano, moko kuom jo od bura mag Kenya Kwanza ne odhi nyime kod agoko kendo puodho paro mar chik mar omenda e somo mar 3. Thuolo machuok bang' jo od bura 195 kalo paro mar chik mar omenda, jopiny ne oluoro od bura, heo obila mane omanore gi magina, pi ma ilo del, kaachiel gi iro malungo wang'. Kata odoko ne ging'eyo midhiero mochomogi, jopiny ne oumo wang'gi kendo monjo od bura kuom kalo paro mar chik mar omenda ataro mar dwachgi. Paro mathoth osewuok e wi ote ma jopiny ne temo miyo sirikal, jo od bura kod piny mangima kuom monjo od bura mamalo. Jaod bura ma Kibra Peter Orero neno ni jopiny ne temo nyiso sirikal kod jo od bura ni teko ni e lwet jopiny ma ok jotelo. Dr. Maxwell Miyawa, janon weche mag siasa, kata kamano wacho ni jopiny ne nyiso jatend piny William Ruto ni ok gimor kod ka otayo piny Kenya. Ing'eyo e Kenya ka constitution
article mokwongo wacho ni sovereignty mar piny res gi jopiny, to samoro gimiyo power ne MPs mondo represent gi. So power ma gimiyo MPs gi ka gineno ni MPs ok nyal tiyo kode maber, koro ginyalo kawo power gi. Koro aparo no gik e Kenya ka sama jopiny oneno ni joma nyicho yier kaka wan MPs moko ok neti gi dwachgi kaka jopiny, omiyo gineno ni koro gikawo power mane gimiyo wabunge kaka representative gi ka mondo koro ginema mondo gitigo. Jopiny nyetemo wacho ni gijok kod kaka piny itayo ahinya koluwore kod weche mag ochumi kod weche mag yuto mar sirikal ma Kenya. To weche mag yuto kendo weche mag ochumi nyaka kal mana e bad kar ng'ado buche kod ng'ado bura maduong' miluongo ni parliament. Emomiyo jopiny koro ni kod ich wang' kabisa, ich wang' matamre koda nono ni to dipo ni teko mar ngima mwayudo ni bunge emomiyo wachalo kama, ema dwa kalo chik madhi miyo wabedo gi thagruok kendo chandruok. Paro moko bende osebete ni okang' mar monjo od bura ne en ombulu mar koso yie kod jo od bura kata vote of no confidence. Ne wan jo od bura 115 mano kwedo bill mar finance ni. To kendo kanwa dhie wanuoyo iluongo ni third reading. Bachane reading mar ariyo, somo mar ariyo mar finance bill. Ka kuro nwaduoge somo mar adek, nitie jogo manogo yes reading mar ariyo cha. To kane giduogo mane giwinjo weche jopiny. Kako osiepna moro nitie manothisa ni aro noduogo mogono mo reject the bill. MPs madhi 10 kama ne jopiny owuoyogo makane giduoge third reading ne gidhi magigo no. Omiyo e yod bura kanyo be pod wan gi joudo maber ma pod nigi legitimacy mar jopiny. To kinya wani goro en non confidence ginene koko moro matin magi kwedo go gima bunge timo, to giwacho ni nigi a vote of no confidence. Kinya lunga ni na vote of no confidence en akwede kaka bunge tayo weche moluwore kod ka uchumi. Ingen ki generalize ni en od bura to nenti wabunge 195 manogono. To nenti wabunge moko ba neni Azimio be manokogo kura. To nenti wabunge moko e Kenya Kwanza manogono. Tiani ki generalize to call it itag all MPs a parliament. But constitutional nikech Kenya en a country when you respect the institutions, the rule of law. To chik primarily chik 2010 constitution o yeni japiny ngat ma represent japiny e od bura en mbunge. The problem man entiere including Okindo Juka mawuoyo kodi kani en finance bill. Nentie pen chike mane nie finance bill no makata nok ahero kaka Okindo Juka. Ngiso ni japiny mantie sani ne yuago mani yuto gi ne piny to chik finance bill manokel ne dwa pek manoheogi. Dr. Maxwell Miyawa wacho ni okang' mar jo od bura 195 mar siro paro mar chik mar omenda mar 2024 ataro kod dwaro mag jopiny ne en ranyisi makende ni jo od bura osenindo e tijgi mar chung'ne dwach jopiny e od bura. Chalo ka gima bunge olegea matin koluwore korka weche mag chung'ne jopiny iluongo ni representation. Chung'ne japiny nyiso ni duond japiny ema nyaka idhi wachi kendi ket mbele kendi ket paji seche ming'ado bura. The legitimacy of parliament was long gone because by the fact that the parliament has always been controlled by the executive, we cannot any longer claim to be an independent body. You had them in their own admission even before they came to vote for the finance bill. They had been called for a PG meeting in State House and the decision came from State House. Even the amendments they had proposed came from State House. Jo od bura bende oseyudore e nyong'ong kuom timo dwach sirikal ataro kod katiba mayango ni bede adek mag sirikal onego chung kar kendgi. Ingene Chris intig maro ni coalition policies any government.
Policy, so long as one ruling government, party mo form the ruling government, nigi policies mage. Policies mage ni monotina jopiny, to opinzani kata ruling coalition makwedo government, tije ni mondo ket government on toes. Koro kidhi against keto government on toes, kaka ODM plus Azimio, mani dhi against the coalition. Kin mbunge mani ruling government, tieni nyaki support the government. Tiende ne kaka ne finance bill cha. Kidhi against the finance bill, tieni you are against the ruling, policy against ruling government, which is so wrong. Yes. Oka blame the MPs kuom goyo yes, kata oka blame the MPs mano goyo no, kane gini Azimio, kata ne gine Kenya Kwanza Coalition. Dr. Maxwell Miawa, ja od bura master Rehe Amos Mwago, kod nyawadgi ma Kibra Peter Orero, nigi geno ni monj makamano dhi riyo jo od bura tir kendo ketogi e lain. I think with the power now, the people have realized that the power belongs to them. And now the blackmailing and the bribing of MPs, no matter to what extent, if the Kenyans are proved now that even if you are bought or you are blackmailed or anything, that will never matter to them. They have the power. Omiyo waparo ni gima ne jopiny otimo cha. Olo kiondko ei jomoko makaka wadhi mbele nitie MPs makoro samoro ni wang judinore. Ing'enye ye kacha be kisedonje samoro wacho ni power corrupts. To absolute power corrupts absolutely. Samoro kisedhi kacha to koro power ng'eny. Ok will kod jopiny. Penjo maduong' en ni to bende en ratiro mondo jopiny omonj apise mag sirikal kod od bura eka ginyalo yudo ratiro margi kaachiel gi chenro mag dongruok. En apise adi ma jopiny biro monjo kendo wang'o mondo jotendgi otinegi kaluwore kod chik. Gin ngima ji maromo nadi ma sirikal kod jo od bura biro rito mondo olal eka giwinj dwach jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Komachielo en ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwedo weche mosebedo ka ifuong'o ni jod bura mane oyie gi paro mar chiko omenda ma higani nochul shillings milion 2 ng'ato ka ng'ato. Millicent Adhiambo miyo wachni matut. Kane oloso e kar chung' od bura ma Maragwa e kaunti ma Murang'a, Rigathi Gachagua ne oumo yie piny ni onge omenda mane wilore lwedo e tok chik kotielo mondo jo Kenya owe bogo ngima jo od bura mane oluto ombulu masiro paro mar chiki komenda ma higani. I also want us to be fair to our members of parliament. Many of you are disappointed with the way they voted here and there. Lakini sasa si mtakuwa na nafasi wakati ya uchaguzi. Saa hii tuwapatie nafasi wafanye kazi. Nataka kuuliza watu wetu wote, especially from this region, au wabunge wetu tuwapatie nafasi watufanyie kazi. Hii maneno ya kuwatukana, kuharibu mali yao, kuwatisha, hakuna haja. Tuwasaidie wabunge wetu. Yeah? From this region, we put 47% of our vote. Then you muko pale mumekutana wabunge mkitetea mtu wenu, which is okay. Mnaanza kutuambia sisi tutoke. Serikali yetu mnatuambia tutoke na nyinyi mmekuja juzi. Si wamekuja juzi? Kujeni pole pole. Gachagua mane loso kasiro jo od bura oyango ni kaka jalup duond od bura mar UDA onge omenda mane gichulo jo od bura mondo sir paro mar chiki komenda ma higani ka bende osiemo wang' jopiny mondo welando weche ma miriambo wach mane osir kod moko kuom jo od bura mane owuotho kode. And I also want to confirm as Deputy President, as the Deputy Party Leader of UDA, sisi hakuna pesa tulitoa ati milioni 2 ya kupatia wajumbe. It is not true. Let us not, tusiharibie watu majina. Hakuna haja. You know, let us not castigate members of parliament ati ya kwamba walipewa pesa wapige kura. From where I sit, there was no such money, there is nothing like that. Tafadhali tusiharibie wajumbe majina. Tupatia wajumbe wetu nafasi wafanye kazi. Na wamemsikia. So next time when they vote, si wamejua vile mnataka kusema, they will listen to you. Sisi tunajuana zaidi, nitaenda kuongelesha yeye, lakini vile najua yeye na vile najua mimi na vile tunapenda pesa,
Kama ingekuwa shilingi milioni 2 angekuwa mstari ya kwanza, angekuwa hapo. Kwa hivyo hakukuwa kitu kama hiyo. Ekindeno Jaod Bura Maragwa Mary wa Maua oko jatend piny William Ruto mondo ne ochung' motegno kod jalupne kaluore kod weche maka kod kacha mafungore ni nitie moko kuom jood bura mateno thicho Rigathi oko mar apis wach mane osir kod jaod bura ma Embakasi Central Meja Donk. Akasema our deputy president ukiendelea kuongea ukweli watakuimpeach. Mimi nawaambia tukiwa na wale wajumbe wenye tuko na wao tunawaambia bring it on. Tunawaambia bring it on. We will deal with it. Na wabunge wengine including ours, wakati deputy president anashikanisha Mount Kenya wanasema ni ukabila. Saa hii nagoja nione kama watatoa press statement ya kusema na kuambia watu wa North Eastern wawache ukabila. Your Excellency William Samoei Ruto, please angalia boma yako. Tulianza tukiwa pamoja na ndio tuweze kushikilia watu wetu. Lazima tutembee pamoja na tuongee kwa sauti moja. Magibiro, banka ne Jaod Bura Majuja, George Koimburi, manena chiel, kom Jaod Bura 114, mane okwedo, paro mar chiki komenda, lieko ni nitie Jaod Bura moko, mane omi, milionario, mondo gine nigi luto mbulu, mar siro, paro mar chiki komenda maigani. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Asewacho ni nyathini toko winja. Tosani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Shake the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza, Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Ochuna manyinyaka
nyikwa Ramogi Ajwang' ma en Uncle Eddie kaka ung'eya. Mondo yud thuma mar nyathi nyakach kaka skiza tune mari, idiyo star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Gimora mora ma Santhia bro tede odni, Sarabjit Singil ok bibilo chiemo no kata matin. Kiko tem sudo machiegni gi Sarabjit. Wow ji wow. Nyaka sani hivi poko chiemo. In kikitem timri kaka Kulwant Kaul Dillon ka in machiegni koda. Wow ji wow. Ero kao. Pula. To kendo an na medo ganda moro maber. Kionge machiegni koda, achalo ng'ama nono. Alokra bedo ng'ama chielo. Machiegni pau tuke kon ma kwan jotugo 12 no yiere tim mar Kenya mar baseball madhi timore pacho kae, mano mar laro simbo mar Eastern Africa Baseball Championship. Tuke gi dhi bedo Nazarene University e kind tarik 11 mano mar dwe mar 8 higani. Kenya ntiere thuolo mar 8 e rang'iny mar piny ngima e tukego, kendo telo mar baseball pacho kae wacho ni gin gi yie ni jotugo mane giyiero biro ting'o maber osimbo mar Kenya. E kind jotugo 12 mano yiergo, 8 kuomgi wuok e skul primar Mama Sara e kaunti ma Nyatike. Kamotelo ne biro mar getemruok makamano ne gionge gi omenda mano chuno jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo chungnegi e wuodhgi ma Nairobi. Mokwongo wagone erokamano PS kuom chung' kodwa Raymond Omolo kokalo kuom ojaro soja ni mar doken to dok wachopo kama kamae ni mar no support omiwa pesa kendo transport man wanyalo biro godo kae. Ma pok obedo national team, and therefore gimora mora matimore ne team ni sani pod ni e lwet club. Wabedo treated as a club to ok wan kata club nikech magi mana nyithi sikul. Koro kaka idwa luongo nyithi sikul ni club e samoro di bari las. To nikech gin gi lek giero tugo ni to ng'eyo be ging'eye, emomiyo watemo jiwo gi mondo gitim ma. Tudra gi osipna ma super interior PS Dr. Raymond Omolo Uhuru Kanyipir, kendo gi chuny maler ma en go ng'ama ohero dongo mar oganda luo mondo dongo. No oyie konyo nyithindogi ba nende oyudo nigi kaka gibiro Nairobi ko Migori kaka gichiemo kaka ginindo. Ber koso ber. Gi kanyo bende wachopo gode giko mag weche gi manyien mag ang'ich welo. Pod wabobiro gi mamoko kochopo sa 3 mar otieno, mano kanyero koting'o chenro marwa mar mine wacho ka wang'iyo rocho mag ratich jong'anyo ma pacho kae, ma bende wabiro lose kod wendowa mar mine wacho mantiere kaunti no mano ma Mombasa. Warad sa 3 otieno, nyinga Jailieta, jaloko marwa en Belinda Adhiambo.